Manak manya kwa Ramogi juang pile ka pile ko seromo sade kamaro kinyi ingeni chenro en mar mbaka oromo. Chenro mabedo dhi gudo nyime nyaka saa 5 maro nyango anka mar kelo ni chal mar Fwambo bang manya wadwa kleo fasoluoch biro bedo ka donjo gi twake chenro mar mbaka oromo. Parne chal mar Fwambo nyaka Ramogi juang gin weche mabendo duchi maka uno jo Fwambo magwa luo e counties mopogore pogore weche mabendi biro bedo kiyudo e weche magwa manyene chakre saa 7 mar odiochieng saa 1 mar otieno nyaka saa 3 mar otieno. Kwa kamano dochi makawuonya kwa Ramogi juang wang'ene weche mabende wabiro bedo kwa luoni. Odochi makawuono mana kaka neno matipo mar ogai mar Azimio Raila Odinga kanyakla kod jotelo mopogore opogore waneno kanyo jaul wach e lo Azimio mano Profesa Makao Mutua mabende odochi manyoro nagidhi e piny mano mar Nigeria. Kabido odochi makawuono igeno ni gidhi bedo gi romo mong'ere kaka romo mar 14 mong'ere kaka Leadership Conference and Awards mano romo mar telo mabende kichiwo mich mopogore opogore romo mabende ibago e boma ma Abuja mantiere e piny mano mar Nigeria. Parni Raila Odinga nowuok e pacho ka odiochieng manyoro wach mabende nochiw kod duond bura mar ODM. Romo makamano chakre yangu odiochieng makawuono nyaka Ramogi juang. Romo makama bende Raila Odinga dhiye motelo ne yiero maduong' mabende ibiro bed ka itimo e piny mar Nigeria. Parni piny mar Nigeria biro bedo ka dhi yiero maduong' chieng' tarik 25 mar dwe mar 2 mar higani. Katika mano Raila Odinga nokodhi kende nodhi gi jodito mopogore opogore mar Azimio neno kanyo Profesa Makao Mutua mabende en jaul wach e lo Azimio la Umoja kanyakla kod jombetre mapachoka mag piny Nigeria neno tipo gi kanyo mabende nodhi godo odiochienga manyoro. Parni ma en romo mar 2 mabende Raila Odinga timo nyaka Ramogi juang e kidi thuolo manok moko kalo karamna dwe achiel kaparni chieng' tarik 13 mar dwe mokwongo mar higani bende notimo limbe e piny mano mar South Africa. Kopogore gi manya kwa Ramogi juang wadhi e wach machielo odiochieng makawuono en odiochieng mar 2 mabende jopuonjre riwore gi grade 7 chenro kata mna yepo margi nochako odiochieng manyoro. Odiochieng manyoro nyaka Ramogi juang ni nene kor gwenge mopogore opogore kana jofwambo wakelo weche makamagi weche manyien. Ikruok makoni kod kocha kana jonyuol na kos nyithindegi e skunde mopogore opogore. Katika mano chochni nitiere ka ahinya nyaka luwore gi uniforms ma nyithindo gi rwako chochni bende nitiere ka luwore gi dwaro mar school fee e kaunti ma Migori kata bed ni nyithindo noriwore kod skunde mag sekondar ma adundo odiochieng manyoro. Wacho ni the turnout ilikuwa low. Wacho ni turnout kata mana dwaro mag nyithindo mar riwore kod skunde mag sekondar mago ma adundo e kaunti ma Migori kwan mag jopuonjre mabende noriwore gi grade 7 odiochieng manyoro natin. Kabende jonyuol e kaunti ma Migori pod nitiere gi kibaji ahinya nyaka luwore gi lai mar somba CBC kabende gi ywak mokalo bende kaluwore gi pek mar ngima mabende ikelo kod nengo mamalo mago mwandu mopogore opogore mar somo. Koro odiochieng makawuono ing'eni Joyce Oduor bende dosekelo twak maket kod mago kinyi mano e twak e chenro mar piny. Pod jofwambo marwa biro bedo kaluoni odiochieng mar 2 ni to dhi bedo nade jopuonjre uniforms mabende gibiro bedo ni oseloknegi chal nade to kramna jonyuol matero skunde nyithindgi e skunde ahinya mago skunde mabende idakie chal nade kuonde makamago. Koro jofwambo magwa bende oikore yo makoni kod kocha odiochieng makawuono bende parni director mano mar duol mar KICD mano Chal bende biro bedo kachiwo test books mano chakre saa 4 e skunde mantiere e gwenge mago mag Kisumu. Wantiere gi jofwambo magwa mabende biro bedo kaluwo weche maket kod mago. Kopogre gi junior secondary we wadhi ne weche maluore gi weche mag teko kabende dul mochung' ne weche mag teko e pacho ka mano EPRA Energy and Petroleum Regulatory Authority ne kwa Ramogi juang chakre odiochieng makawuono chakre saa 2 mar okinyi mar odiochieng makawuono en chenro mabende gintiere godo mar kawo pach jopiny ahinya kaluwore gi nengo mag tariffs mag sitima mabende gisani koro duola mar EPRA dwaro medo ber bende kikawo pach jopiny mar mondo mi jopiny bende ochiwe pachgi kaluwore gi dwaro makamano. Koro chenro mabende nochakre odiochieng makawuono kabende chenro mano chakre odiochieng makawuono ka gikawo pach jopiny kamong'ere ni Mount Kenya and Abadeas Economic Block mane county ma Nakuru
Chakro odiochieng' makiny, mano chieng' tarik 1 mar dwe mar 2 nyaka chieng' tarik 10. En chenro ma bende pod gibiro bedo ka gidhi godo nyime, mano mar kawo pach jopiny e paro kotenre kod bedo tariffs mag sitima. Odiochieng' makiny koro mego jiang' men chieng' tarik 1 gibiro bedo Eka Hotel, mani kaunti mano mantiere e boma ma Eldoret. Chieng' tich ariyo, mano chieng' tarik 2, mano mar dwe mar 2 nyakwarom gajuang', gibiro bedo e kaunti ma Kisumu, mane e magawa mong'ere kaka Acacia. Koro kintiere Kisumu kanyo, nyalo chopo e magawa mar Acacia, mano chieng' tarik 2 mar dwe mar 2 mar higani, mar mondo mi dhi chiw pachi ahinya kaluwore gi medruok mag nengo sitima. Chieng' tarik 6, mano mar dwe mar 2, gibiro bedo e hotel magawa mong'ere kaka Nomad mantiere Garissa. Chieng' tarik 8, mano mar dwe mar 2, mano johera kata mna jogwe kuma bende ntiere kaunti ma Nairobi biro yudo thuolo makare mar chiwo pachi kaluwore gi nengo mag sitima. Chenro bende duol mar EPRA biro bedo ka bago KICC Amphitheatre mane kaunti ma Nairobi. Chenro makamano gitieko nyakwarom gajuang' e kaunti ma Mombasa kabiro romo chieng' tarik 10, mano mar dwe mar 2, kama bende gibiro bedo e kaunti ma Mombasa e hotel kata mna magawa mong'ere kaka Pride Inn. Mano chenro kaluwore gi dwaro margi mar medo teko mar sitima, hinya nengo mar teko mar sitima, paro mopogore ma bende Uganda osebedo kagolo. Sechione report makamano ber mar mondo mi idhi gol pachi kaluwore gi chenro makamano. Kopogore gi mano, weche matimore gwenge wadhi ne kaunti ma Homa Bay. E kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono nyakwarom gajuang', kamiti ma ochung' ne gwelo, mano mong'ere kaka Committee on Appointment, mano mar od bura mar kaunti ma Homa Bay, odiochieng' ma kawuono gipedho report mar go kogno ji 3 mane gidayo dhoggi e board ma ochung' ne ndiko jotij kaunti mane kaunti ma Homa Bay. Ji 3 ma bende opuodh kata mna lelemo makamano ma bende odiochieng' ma kawuono gigoyo kogno en Isaiah Okoto ma bende en jakom maput makamano, kanyakla gi jokanyo moko 2 mar board makamano, mano moting'o Judith Ojwang' kanyakla gi Joseph Oreta. Parni wantiere gi jafwambo mar Walia Beach ma bende biro bedo kaluwonwa chenro makamano odiochieng' ma kawuono. Kopogore kaunti ma Migori, mano Homa Bay, adhi kaunti ma Migori. Nyakwarom gajuang' kineno tipo makama ma sign mar kansa, parni dwe mokwongo kaka wuono chieng' tarik 31, chakre tarik 1 nyaka chieng' tarik 30 mar dwe mokwongo, piny ngima kata mna piny ngima ojadhialo tuo mar kansa, hinya mano mong'ere kaka cervical cancer kata kansa mamako dho nyodo. Koro odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Migori nitiere campaign kata awareness ma bende dhi nyime e skund sekondar mar Nyarach mantiere e sub county Marongo, kama bende biro yudo thuolo makende mar mondo mi upimi cancers mopogore manen chenro ma bende dhi nyime odiochieng' ma kawuono, chenro ma bende nochako saa 3 mar okinyi. Koro kintiere aluora mane kaunti ma Migori, hinya sub county Marongo, idhi chopi mano e skund sekondar mong'ere kaka Nyarach mar mondo mi otimni nonro makoni kod kocha ahinya mar tuo kansa. Mana kaka pile wachoga ni pimo, samoro kisepimo kata mna tuo mar kansa ok nyal ng'eyo kata mna kintiere kode mar mondo mi ichak kata mna thieth e yo machon. Kaparo ni mana ni chieng' dwe mokwongo chakre chieng' tarik 1 nyaka chieng' tarik 31 mar dwe mokwongo, piny ngima jahingo odiochieng' kata mana dwe ma bende idhialo godo kansa mano mamako dho nyodo ma bende ong'ere gi dho ngere kaka cervical cancer. Juma biro bedo kaluwonwa chenro makama e kaunti ma Migori. Kopogore gi mana tiri nyaka e kaunti ma Mombasa, nyakwarom gajuang', kaunti ma Mombasa kineno kata mana tipo makama gi samoro magi gin moko kuom jod bura ma bende ing'eyo. Parni romo mag jod bura ma bende nochakre yango odiochieng' manyore kaunti ma Mombasa dhi nyime, romo ma bende biro bedo ka dhi nyime kind thuolo mar ndalo 3 mabiro. Romo kamano nochako odiochieng' manyoro mane en chieng' tarik 30, romo kamano biro bedo ka rumo chieng' tarik 2 mano mar dwe mar 2 mar higani. Odiochieng' manyoro nineno ka jatend piny Kenya bende nochopo e romo makamano, mano romo mong'ere gi dho ngere kaka post election seminar, mar romo ma bende jod bura bedo godo mano bang' yiero ma bende notime pacho ka e higa mokalo, mano chieng' tarik 29 mar dwe mar 8. Romo makama jod bura bedo go kotudre kod
Commonwealth Parliamentary Association karamna CPA roma kamano biro bedo karumo chienga tarik 2 mano mar dwe mar 2 wantiere gi jafwambo maro e county ma Mombasa Joja oko biro bedo kaluonwa odiochieng' mar 2 mar romo makama. Kopogre gi mano kaon mane county ma Mombasa bende nitiere romo mago mag jomin buche mago prosecutors mapacho ka odiochieng' makawuono bende odiochieng' mar 2 ma bende romo makamano biro bedo kadhi nyime e county ma Mombasa. Romo ma bende nochakre odiochieng' manyoro ma bende biro bedo kadhi nyime county ma Mombasa ka bende parni romo makama okelo pinje madirom 42 mago pinje mag Afrika madirom 42 ma bende gitwak jomin buche mopogore koro somo paro ahinya kaluore kod tije ma bende gitimo. Koro Joja ok biro bedo kaluonwa rombe 2 e county ma Mombasa. Adonwa tieke gi wach machielo parni wantiere ka gi manen jatend migao mar somo George Magoha ma bende ne ong'ielo rengo chenro marik mare pod dhi nyime ka bende odiochieng' makawuono manen jatend piny Kenya mano Uhuru Kenyatta kanyakla kod jotend migepe machon odiochieng' makawuono kono romo saa 9 mar odhiambo gibiro bedo ka gidhi e dala mar mosenindo George Magoha mar tero ote margi mar kuyo gi lit mano ne familia mar mosenindo George Magoha. Koro odiochieng' makawuono ka jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta gi lange mano jotend migepe machon manatiyo e bwo tend Uhuru Kenyatta odiochieng' makawuono gibiro bedo ka gidhi e dala mar Magoha mantiere county ma Nairobi mano e gwenge mag Lavington mantiere buore Nairobi ka mar tero mosu margi ne familia mar Magoha. Parno kang makamano biro motelo ne ik mar Magoha ma bende ichano tim chieng' ngeso mabiro ma bende biro bedo chieng' tarik 11 mar dwe mar 2. Pod wakwayo ote mag lit kod mos kuyo ne familia mar Magoha mano George Magoha mosenindo. Parno wadgi bende noik mano chieng' ngeso mokalo. Katika manya kwa mga juanga parni weche mabende biro bedo katimore aluora mopogoro bed notimore kor gwenge mapacho ka pinje ma oko wanka nikech in wana kicha itwani oko wengi wabende wakete oko kacha mar kelo ni weche gi sama bende gitimore. Wantiere gi jofwambo mago e counties mopogore mabende pod biro medo lemo kata na menyonwa weche mopogore mabende timore e counties. Gikanyi makele giko mar chenro mar chal mar Fwambo mabiro ene twak e chenro mar mbaka oromo mabende ibago gi nyawadwa Cleophas Olwach. Anno ka welo bedo stope studio ka kik dhi mabor.